and as a committee, we are now seized of the matter. We are taking steps as a committee for health to investigate the matter thoroughly. And the issue of negligence or the issue of access to healthcare, with or without money, is a matter that this committee is determined to be able to follow up with the hospitals and send a very strong warning to the hospitals to be able to make sure that at least people are accorded with health services, whether or not they have resources or not. Number two, the chair has also spoken about the issue of policy. We are also going to be inviting NHIF so that we can be able to see how far we are going with this issue of universal health care. Tokwaluoni to mar jafwambo Pakistan nyakoramga joang ringre jafwambo ja piny Pakistan manyoro nonegi manonegi e pacho ka ikone oter kod ndege kidoke nyaka e piny Pakistan. Wachno yang kod minode Javeria Siddiq mane nyoro ndiko e mbui mare ka onyiso picha mar Mosenindo ka iketo e nyamburu ko matin kendo ondiko ni mai ringre Mosenindo Mohammed Arshad. Motelo ne mano Siddiq ne onyiso lit mare kama kowacho kanyo ni chuore dok manadala kaka ringre kowacho ni piny owacho mar Kenya nyaka koro migi duoko e witho mar motelo Mosenindo no mane en ja piny Pakistan kanyo Shehbaz Sharif mane en jafwambo kendo piny Pakistan ogolo chik ne migawo mar arita mondo chan chendo duto maduoko ringre jafwambo no pacho ma onge ng'ukni. Ramogi omedo mi weche go manyien ahinya mago to mwaiko ni odhiambo makawuonero kamano inabeni sebedo ka ioro ote magi aneno kanyo ka Josephat Woodley Galo chieng wacho kanyo ni entiere kayole matopeni Boston. Richard Mary wacho ni entiere Yugis Town giduto gikete mana kai Ramogi TV. Kwa dhi mbele nyakoramga joang duol ma ochung'ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC koro yango ni ogeto duoko lope 10 manego giromo shillings bilion 2.4 mane wachore no mabad migawo mochung'ne pewe mag ndeke KAA bade ma Mombasa. EACC bende wacho ni gisechwalo ng'ur margi e nyim doho mondo kambi moro mane piny owacho chulo omenda machiegni shiling bilion 1 ewi lo manotigode gero reru kod ndara lo mane oma piny owacho tok chik. Edwin Okoth miyo walere yuachno. E bura makoro duol mochung'ne kedo kod mibadhi EACC wacho ni osechwalo e nyim doho lope 10 manengo gen shiling bilion 2 gi milion 400 mane oma paundege ma Mombasa koro igeto mondo duoki. EACC wacho ni lope go ne gin meg piny owacho chakore higni 60 mokalo kendo doho nego wito okenge manokaw mar loko nying weg lope go nyaka nying ji giwegi. Ok en mana lo mano ma paundege ma Mombasa kende. EACC bende geto kambi ma uso gas mar tedo ma ong'ere kaka East African Gas Company Limited mondo duoko omenda maromo shiling milion 984 mane ochule wi lo mane ogere reru mar SGR ka EACC oramo ni lono nen mar piny owacho. Duol mochung'ne weche mag lo National Lands Commission wachore ni ne ochulo kambi no omenda maromo shiling milion 843 32,305 kane gera paya mar dongo kundu nyaka Kipevu. Kambi no kendo ne ochamo chudo ma shiling milion 141 361 gi 400 ewi lo achiel no kane gero reru mawuok Mombasa nyaka Nairobi. E bura no ma ochwal e nyim doho marango weche mag aluora e boma ma Mombasa, ji auchiel ka oriwo jotelo machon mag piny owacho kod jota tije mag moko kuom kembe ma oluong nyingegi kaachiel kod kembe 10 itudo kod ketho mar mayo paundege ma Mombasa lo. We kambi mar East African Gas Company Limited mane NLC ochulo Joshua Chelelgo Kulei, Caroline Jebet Kigen kod Kiprui Kimosop gin moko kuom jok ma igeto mondo bi ochwal e nyim doho. EACC dwaro ni mondo doho ng'ad ni loko manotime nying wuon lobno ne otime tok chik kendo East African Gas Company Limited onego dare lobno ma ok olewo. Kambino bende kori dwaro ni mondo duoko omenda maromo shiling milion 984 manochule. Makoro en achiel kuom bura maduong' mogik ma EACC ochwalo e nyim doho ewi mwandu ma idwano duoki kama lo moro ma nengone romo shiling milion 430 e boma ma Nairobi bende ne oduoki bang' kane oyake gi mane en kamishona mar NLC Sami Mwaita higni 20 mokalo. Edwin Okoth,
Ramogi TV, Nairobi. Koro mugenda kapar kod ang'wen bang' sa achiel ma midhiambo chendo en duol omedo keloni wechego manyien mago motuche pachoka gwenge wato kod bombewa. In misebedo kioronwa ote magi ka wagwero kamano. Evans Okoyo Jasi Gombre wacho kanyo nomor gi weche manyien ka bende owacho kanyo ni gin gi Nikoluma kod Danwa Lucia Otieno giduto gikete mana kae chendo ni brother Kuku George aneni kanyo ka intiere Pim Licho Hinga County ma Migori kendo wacho kanyo ni intiere chendo ni mar duol neno wechego manyien. Nano kanyo ka bende Maurice Odur wachone okomor ni ker owito oko wach mar kazi mtaani kecho wacho ni kazi mtaani ne miyo uganda mathoth tije pacho kamano pach Maurice Odur. Nano kanyo jalamo japolo bende wacho ni entiere kodwa e chenro aluocho diwuor wacho kanyo ni en bende entiere Dandora Phase 4 e county ma Nairobi en bende kete mana kae chenro ni Engineer Lazaro Kanyambo gulo pache kanyo kutendro gi mago mwakelo ni odhiambo makawuono wacho kanyo ni ntiere jatenne moro mowito ngimane gi goyo mos mano kanyo wacho kanyo ni Agnes mar Migori ma en jatenne mar Ramogi wan bende waoro mos magwa kata kamane wacho kanyo ni od bura ne ber koriwore kod dhok achiel e tamruok nyinge jotelogo mogwel kaka jotenda migepe makore wacho kanyo ni gik joko mantiere kod buche e doho nowinjo gibede twech achiel kendo gigol wach achiel giduto kata kamano mano kako bed engineer kamano kuom ote mari Mary Weya wacho ni embe entiere e chenro ka wacho ni wach mogo ber kirango matuta ahinya higa chielo neno ka ng'eny kendo wacho ni jopiny dhi hinyore ka bende girito mondo duok nengo mogo no piny ko wacho ka ni mogo chiemo mathoth oganda jo Kenya chamo. Zak CJ wacho ni entiere Sigomre Ugunja Ramogi TV wacho ni ler Thika town chopo nyaka Thika town inja Ugunja kendo wacho ni gimiwuoro to en ni sani piny owacho koro wacho ni mogo nyaka warit mana higa achiel nyakora mgano ka wach mogo chal kagima okomoro oganda higa achiel chal kagima ng'eny ne thoth oganda nyiso pachi into kotendro gi wechegi wakoyo matine chendo ni mar duol waduogo kod weche manyien kete mana kae Ramogi TV. Madam wan wabiro kelo barua mar we tich. Omiyo gi sani wan wawe tich. Yes sir. Ane mana loko nyingode ni. Tuna loko ni kechod nyen mara. Jatelo wasetieko. Gimoro mora mani dwaro kaka ni dwaro setimre. Koro intiek mana tich ma office cha kende. Koro en kamae. Anyola gi tebro dak kamora chiel. Anadhi monda dhi alos wach ni mapiyo kaka nyalre. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You've seen them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, We had fun in Dandora. Those estates, A1. to their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? and their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Have doodles taken over your home? Hey,
I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doo-doos. Get Bolt insecticide today. Machiegni kendo nyakora mga jwang'ero kamano kuom medo kete mana kae chenro ni maduol wadhi mbele gi mi weche go manyien. Yudo ni jolupo e dho wath ma Uhanya, kaunti ma Siaya dwaro ne sirikal oketo kenge mag manyonegi lesen mano mamiyo gi thuolo ma lupo nyaka e kiewo ma Nam Lolwe modok korka piny libamba ma Uganda kod Tanzania. Ma wacho ni biro konyo e tieko ywaruok ma kinde ka kinde kindgi kod obila mago mawuok e pinjego ma libamba. Millicent Adhiambo miyo lerno koya e kaunti ma Kisumu. Kata bed ni girwako kang' ma piny owacho kaw mar ng'ado negi lesen mar tich, jolupo go kotelnegi kod jakom mar dho wadhno Peter Ogutu ogolo kwayo mondo piny owacho oketo kenge mag manyo negi lesen mamiyo gi thuolo mar lupo e Afrika ma ugwe mangima e Nam Lolwe onogo. Girango mae kaka yore thiro lwenje magisebedo ka gikalo e lweto obila ma Uganda kod Tanzania e kinde ma gidonjo mar lupo e kiep pinjego. Sida iko naye kwa hiyo license. Ngawaje sisi tunakata, lakini tunaishi karibu na boundary between Kenya, Uganda and Tanzania. On this license, ukitoka naye uvuke mpaka Uganda ama Tanzania, bado utashikwa tu. Sasa tunaomba serikali yenyewe, haswa wale ambao wako huko, wajue hii license inatakana ikuwe East Africa kwa sababu tunashare Lake Victoria. Nataka nieleze government at least atuangalilie vile tunaweza pata ile license ya international, of which hata cross over to our neighboring country like Uganda, Tanzania, unaweza fanya uvuvi yako bila matatizo yoyote. Juu normally tukienda huko huwa tunapata shida sana mingi. Yuageinya to gichwalo ne piny owacho mondo mbek chik ma obila ma piny libamba ma Uganda uketo negi makinde ka kinde magidhi lupo e nam makono to indhiogi kaachiel gi mwandugi. Hii mambo ya hii samaki yenyewe, ukienda huko, uvuke enda usike samaki huko Uganda, kwa kimombo itasema ni raw material. And with raw material lazima ulipe ndio ufanye nini? Urudi naye Kenya. Na samaki pia ni perishable. Huyu pia wanaenda huko bila pesa. Na chenye pali wanatengenezea ati ukienda huko ufai ulipe, hakuna pali pangine. Sasa utashikwa, upige fine. Hiyo ndio unaangalia, wengine wanasema smuggling, hiyo ni kesi nyingine. Juu wanakushika, wanakuambia una valid license, hata kama uko na ile ya country yako, mostly kama sisi wa Kenya, wanakuambia una valid license, inatakikana ya East African license. Sasa ukiwauliza hiyo East African license unaweza pata wapi? Wanakuambia sisi tunayo, lakini naye kwenye ile gharama ya juu. Of which unaweza pata, wanakuambia ili foreigner apate license kutoka country yao, mostly Uganda, wanakuambia ulipe 700,000 Ugandan currency. Jolupo go ywak ni nyocha ochunogi solomenda mar temo waro jolupo makwan gi oktin ne 40 manyocha rikondhi gi obila ma Uganda. Kata kamano aboro kende manyocha owe thuolo. Some of our fishermen were arrested by the Ugandan security personnel. The charges yenye waliwawekea ni hii mambo ya licenses, na hizo zingine smuggling, trespassing. So we would like to ask the government that she should look for this our boundary and see. Wan mane kaunti ma Kisumu nyakora mga juang jalup governor ma Kisumu Dr. Matthews Owili oyango ni lalruok makare dhi nyime e wi ywaruok matong' e kind Kisumu kod Kericho. Owili wacho ni twak pod ni od bura ma Senate kata obedo ni nitiere jotelo mag siasa ma osebedo ka chwalo mach e wi wachno kendo medo kelo mirima mokalo e kind jodak modak e tong'no. Owili wacho ni aput nitie makoro rango wach ywaruogno, aput moriwo jokanyo mag duol mar lope. How is the tie? Kisumu has had issues at the border. We've had an issue at the border in Maseno, which was successfully resolved
okay? Again, in a very peaceful manner, without anybody, holding the shirt of the other one, okay? And that's what we like to see in other areas as well. We have issues at the border between Kisumu and Nandi, okay? And I believe in that the two leaders, okay, that's the county governors of Nandi and of course Kericho, with the relevant institutions, will be able to resolve that matter. And that is what we would like to see also in the issue about the boundary at Sondu. Te county ma Migori nyakora juang jopur niange county no dwaro mondo piny owacho jol sekta no kagiwacho ni gikale midhiero mathoth mokalo. Jopur go ywak ni kambi sukari mar Sony kikete lwet ji giwegi kaka Jojuma leronwa koya county no ma Migori. Niang en achiel kuom kothego ma oganda mathoth e county ni ma Migori koro kete genogi. Oganda mathoth e county ni yudo gago chudo mar omenda no ma somo ka achiel kono moko ka ukumpuno maniang. Kata kamano kuom higni mathoth ywak koro osebet e sekta ni maniang. Soni kama yando wanyuomo go mon kiwacho ni wuod sak par nyako nyera ni teri kama pesa nitie sani to koro onge mono wewa te. Wan kaka jopur niang ing'iyo wang'iya ka joma ok kata jo Kenya, omiyo wang'ni wadwani mondo ket pes jo Kenya kaka achiel kuom joma chulo osuru. Jopur gi mag niang e county ma Migori wacho ne gikale ber ka achiel kod rach kabende giwacho ni sani rach koro ng'eny ma olo kata ber. Rach mar chudo mar farmers wagombo ni mondo wuoye mondo farmers oyud farm inputs e samo winjore to kendo giyud chudo gi. Wan gi gopi mano ten yang 2011 mamoko poko chulo to ng'ama be chulo gi ka Sony oyaw na mo yaw Sony skech ng'ama wan go Sony sani iluongo ni Mesa Ligawa, very capable, a man and a half. Osetiyo gi Sony ka Sony lwar ya chonge mogolo Sony mokelo malo nyaka sama Sony ne tieni. Leo mar chudo mar niang bech niang man piny ka achiel kod onge mar chike malongo matayo sekta ni mar niang gin mokuom gigo eko ma jopur koro ywago. Miyo niang ka gikao ichul mna peanut tan sani niang osekethore kuonde mawuoni manyien gi nyalo biro gimi malo papar giketo chire dhoget kanyo ibeto niang japur tek imiye gisiling 10,000 to kadhi kujo giyudo 200,000. Apuro niang ta uselo e yo moro mar ladruok. Niang ema puro to niang mowinja us over 300,000 en iminyalo miya 100,000. Paro ma keto kembego mag piny owacho kaka mano mar Sony e lwet ji giwegi be nyaka sani koro kelo wich bar kuom jopur niang. Kaka stakeholders nyakwa bede mbele mar wach nikech wan mabro tero niang jogo ok dirego yien jogo ok dirego gada jogo dirego niang omiyo nyaka wadwa bedo mabe nyakwa bede agreement. Kendo sani waneno kochung' motegno manyiso ni pesa ema dwaro ma kinya miye pesa ma gisebedo kaka ikwayo cha to nyalo loko ngimawa. Omiyo anta pod adagi wach privatization. Giwacho ni kaka kambino ma Sony koro nyaka sani tiyo makare ka gombo margi en ni mondo koro kik lwet ji giwegi to koro menda emomed ni kambini. For example kaka Sony sani rego maber sawa kendo ok ochung' madine mede pesa gimichake uso ne gino okane. We feel ni if support is given kwa a county we believe ni wach niang will be somewhere. En higni mathoth ka jopurgo mag niang e county ni koro ywago midhiero mopogore opogore ma osethiro sekta ni mar niang. Kabende geno margi en ni odiochieng' achiel moro ywak margi ni winy kod piny owacho. Jojuma, RAMOGI TV, Migori. Kwa mbele nyakora mgajuang no asingo luoni weche go motende kod report mano mogol gi kweth manok to gi kweth mangenye od bura committee no mane dayo dho joten migepe kamodo ni kweth manok e committee mano dayo dho joten migepe mano gwel gi jatend piny Kenya William Ruto tamore yie kod welo ma joten migepe adek mano magi wacho ni okoromore bede lemo muno kaluwore gi chilo momieno gi jotelogo. Committee no wacho ni chike mapacho ka okuine jogo mantiere kod mibadhi kod chilo mamienogi mondo bedi apisi mag sirikal. They will engage you robustly on the suitability or otherwise of you
as a nominee to the docket. Bango yombaka gi jotend migepe manogwel gi jatend piny Kenya William Ruto kuom dala dek. Kweth manoke committee manoda do jotelogo opodho jotend migepe 19 kama oting'o Musalia Mudavadi manowal kaka jotend migepe, Ngire Kithure Kindiki manowal kaka jatend migao mararita, Njuguna Ndung'u manowal kaka jatend migao mar omenda, Eden Duale manowal kaka jatend migao malweny kod mamoko. Maybe you can tell us why he abandoned members of parliament. Kata kamano, e report margi, kweth manoke committee no tamore yie kod welo ma jotend migepe adek, magiwacho ni okoromore bedo jotend migepe kaluwore gi buche magin gi doho, kod weche moko mamieno gi ma oko yienegi bede kombego kaluwore gi chike ma pachoka. Sorry. On Listi ma jotend migepe mong'ulo ko ting'o Penina Malonza manowal gi jatend piny Kenya William Ruto kaka jatend migao malimbe pachoka. Komiti no wacho ni Malonza ne okonyiso ni en gi lony madwarore e telo ne migao malimbe. Kabende gimedo ni Malonza ne okonyiso ni en kod ng'eyo ewi kaka migao no tiyo. As the nominee, what do you intend to do to bridge that gap? Because we must bridge that gap if the country is going to gain from the tourism sector. Kenya Wildlife has improved on technology of spatial monitoring, and I believe this is an area that we can try to see if we can equip our national parks with the drone technology to monitor. However, we are also diversifying this area. Penina, it's good to be factual. Yes. The honorable member was doubtful that the amount of money available for compensation in the cases of injuries to human beings by wildlife is 2.5 million. Jatelo machielo morem yudo puoth gi kweth manoke committee no en Aisha Jumwa manowal kaka jatend migao ma jotij piny owacho, kit chwech kod jolo jomang'aw. Kweth manok no wacho ni Jumwa ni kod buch neke doho. Bura ma oko yiene bedo jatelo ingadho maten migao Jumwa nodonjne gi nek ma jolangubao manochwad gi magine kinde serombule yiero madundo manotime ward maganda e higa mar 2019. E dwoko mare, Aisha Juma no wacho ni pok no bedo kod bunde e ngimane kendo pok no chwado ng'ato gi magina. Bende wacho ni osewuo gi familia mar Ngubao mondo mi gilos wachno oko ma doho koramo ni kata doho pok ong'ado ne bura ni en janek, kumano pod onge ketho. Mithik Kalinturi bende ong'ul oko kaka jatend migao mogwele migao mar pur kod pith. Kweth manok no wacho ni kaluwore gi buche maromo 35 Malinturi ni gode doho, chik ma pacho ka oyiene bedo jatend migao. Linturi bende ni kod bura mar bembo e doho. Ka bende kweth no wacho ni norem chiwo tese mag somo makare e nyim committee mane dawo do jotend migepe no. Can we see a copy of that degree certificate? I am being told we can't see it because the matter is in court. That's what I'm finding very difficult, yes. I also explained the circumstances in which I find myself and why even other certificates are not there. There is also a court order here that bars me from accessing my own house, where on documents... Mr. Speaker, I give up. Yeah, it is here. That's why I said that in many cases, Mr. Speaker. And if I may read, restraining the respondent Hold on, let him respond. So, Mr. Speaker, even as I sit here, there are documents, my titles, my logbooks, my everything I can't access because there is a bar. Honorable Linturi. Yeah. Linturi bende itudo gi ketho mar kao hola mar shillings milion 600 gi 30 kotiyo gi otese ma okare. Wach momiyo kweth manok no ng'ulo oko Linturi ka penjo nyuolore e wi ratiro ma Linturi kaka jatend migao. E dwoko mare, Linturi no wacho ne komiti no ni onge gi nyalo ma yudo tesene makare, wira ni doho pod ogeng'one kendo ok onyal donje ode kaluwore gi buche 35 ma en go e doho. Kweth manok e komiti manodawo dho jotend migepe 22 go ting'o jaod bura ma Ogunja Opiyo Wandayi, jaod bura ma Suna East Junet Mohamed, jaod bura ma Kathiani Robert Mbui, jaod bura ma Pokot South David Kosing, jaod bura ma Samburu West Nesula Lesuda, jaod bura ma Likoni Mishimboko, jaod bura ma Balambala Abdishurie kod jaod bura ma Saboti Caleb Amisi.
To kwang'io report mano mogol gi committee mathoth od bura Nyakoramga Juang, kweth mathoth committee mar od bura mano puodho jotelo ma ogwel koro chiwo report mare makoro nyiso ne gipuodho jotelo 21 lemo mag 10 migepe ka jatelo achiel ma en Penina Malonza ema koro ng'udhoko. Komiti no pedho report no mabende od bura oyudo thuolo mar twak kaka George Bati leronwa. Bang' bedo agola mar piedho jotelo manogwel lemo mar jotend migepe, komiti mane piedho jotelo go mabende nochwoe kom kod spika mar od bura mamalo Moses Wetangula koro golo lipot ewi jotelo moromo kod lemo go kod maging'udho oko. Kaluwore kod andika mar lipot ma gipedho e od bura, kweth mathoth kotelnegi kod jaod bura ma Kikuyu Kimani Ichung'wa oyango ni gipuodho jotelo 21 kendo ng'udho oko achiel e kindi joma ne jatend piny William Ruto walo e lemo mag jotend migepe. Jokanyo mag kweth mathoth e od bura mane nitie e komiti no puodho Musalia Mudavadi kaka jatend jotend migepe, Aden Duale migawo mar jolweny, Alfred Mutua mowale migawo mar tudruok pinje maoko, Alice Wahome migawo mar pi, ler kod kuyo pi e puothe, Ngire Kithure Kindiki migawo mar arita mapacho kod Ngire Njuguna Ndung'u mowale migawo mar omenda. Jokanyo mag kweth mathoth bende opuodho Aisha Jumwa e migawo mar tije oganda kod chiwo sir ni kit chwech mang'awo, Davis Chirchir e migawo mar teko kod modhi, Moses Kuria e migawo mar ohala kod dongruok kembe, Kipchumba Murkomen e migawo mar apeini, wuoth kod apida, Soipan Tuya e migawo mar bunge kod alwora, Zakaria Mwangi mane owale migawo mar lo, udi kod dongruok mag bombe kod Mithika Linturi e migawo mar pur kod pith mag jamni. Jotelo mamoko mopuodhi oting'o Eliud Walo mogwel e migawo mar tudruok kod yuto kokalo e lony manyasani, Susan Wafula e migawo mar thieth, Ezekiel Machogu e migawo mar somo, Rebecca Miano e migawo mar tudruok pinje Afrika kod jiwo dongruok e gwenge mongoro, Simon Chelugui e migawo mar saga, Salim Mvuria e migawo mar mwandu mayudore e bwolo kod yuto mag nembe kod Florence Bore mogwel e migawo mar jotich kod rito nyadhi mag oganda. Bende gipuodho Justin Muturi kaka Attorney General kod Masi Wanjau kaka jagoro mar buch jotend migepe. Lipodno yango ni ging'udho oko Penina Malonza mane owale migawo mar limbe, le mag bunge kod kido gi timbe. Kaluwore kod andika mar lipodno, gikoni e kinde piedho jotelo manogwel e lemo mag jotend migepe, ne gifwenyo ni Penina Malonza ne onge kod ng'eyo matut ewi migawo manopodne kendo mane momiyo gwethe oko. Kodok ne lipot mar kweth mathoth e od bura mamalo mabende nokelo twak mayot were e od burano, jatend kweth mathoth Kimani Ichung'wa okoni ne giluwo chike duto mar puodho jotelogo kendo ni ma oluong nyingi e weche mag mibadhi pok oyud gi ketho. Having looked at her qualifications, having looked at her integrity, the committee did not find anything that would make her not pass or suitable as a cabinet nominee for tourism. It is only out of the one-on-one interview recommendation by the committee, Honorable Speaker, is not in any way an indictment on Ms. Penina Malonza. Kata kamano jaleg kweth mathoth e od bura mamalo kendo ja od bura ma South Mogirango Silvanus Osoro opogore paro kod jowetene mane nie komiti no kendo thir kod lipodno ka okoni ok owinjore kum Malonza nikech penjo mane okodwoko makare. Honorable Speaker, I call upon this House to overturn the recommendation by this committee and pass Honorable Penina Malonza. I mean, we all understand when some of our members here in this House, when before this microphone, they even refer to the chair when she's female like you, Madam Speaker, sir. Does that define their suitability, their insuitability not to serve as members of parliament in their constituencies? E kinde ma Jo-Kenya ni kod geno mar yudo telo makare, jood bura timo duto mar ne joma opuodhi e lemo mar tend migepe ochopo dwaro mar chik kendo ni kod ng'eyo ewi migepe mopodnegi. George Bati, Ramogi TV. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni osebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo.
sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e histori kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Machiegni kendo nyakoro mgajuang wadhi mbele kama donjo Kenya makwan giro mapar kod ariyo nyaka sani oseyudo loch jackpot mar Shabiki Major League Jackpot ma en tugo mar gopunda. E tugo ma kama jo Kenya go osebedo katiyo mana gi siling 10 kende koro duoko mag tuke 9 kendo moko kuom gi oseyudo shillings Ghana 100 kama moko oseyudo Ghana 100 to moko shillings Ghana 150. Wanafuata fanya hili ili tukate. Watu lazima ongea hivi bana. Lazima hiyo. Umeacha watu wangapi nyumbani? Wangu ama watu wote? Tuanze na wako. Ngoja kidogo niulize, umesema unaita Meja? Naitwa Pamela Simiyu kutoka Endebess Kitale. Nimefurahi kuwa kati ya washindi. Ni mara yangu ya kwanza kushinda. Nimekuwa nikijaribu kucheza tangu last week. Na wahimiza wenzangu kule nje kuwa mchezo kila yeyote anaweza kashinda. Baba yangu unasema unatoa mtu chini na kiwango cha juu Jehova. Sema katika jina la Yesu ni moto. Hapa ni Shabiki tu. Sisi peke yake. Very fun. Koromogi mane makelo giko mar weche manyien na nyisini ka en chenro ni mar duol wantiere gi tienge ariyo. Tieng' mokwongo en mano mar mi weche go manyien ma bende koro rumo mane thuolo ne kendo koro kawayo pap nyakoro juang'o yo papa ne chenro mar duol kama bende na nyisini jata chenro Trevor Mbijose kore gi wendo ne mano jasiasa madon bura mar ODM John Mbad ging'iye teko mar od bura. Nyalo paro kineno gi wang'i ka od bura nigi teko mar puodho kata mana ng'ulo oko jotenda migepe mopuodho kata mowal gi jatenda piny Kenya esa mora. Koro gidwa gomba ging'iye teko ma od bura nego kete mana ka Ramogi TV en twak ma ok idwano bayo omiyo nyakoro mgajuang aweyo pap wan kanyo gi Belinda Dhiambo rom kendo Sadek marotine chenro maro imore. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100